Mara bichiga marilo tayo kolpeyo gariyo. Wamedo kwano ndalo to Kenya dhi yiero tarik 9 dwe mar 8 higani kendo mang'eny osebedo katimore ndalo achiel kende. To dwumbura kata IBC chiwo kata yudo ripot ayanga mag jochung' mopogore opogore ma bende laro tend piny Kenya ma bende gikone koro no giwinjore kod IBC mondo gichiw running mates magi. Kawuono riwruok mano mar Kenya Kwanza gikone koro nyo lando jaduong' Mwadhira Rigathi Gachagua kaka running mate mar Migosi William Ruto ma koro chako yawo pap manyien mar lweny gi twerruok mar siasa. Odhiambo kawuono antie kod yawuot luo ariyo ma wigi otimo jere ma bende biro konyowa yango matut ni magi duto to tiende nang'o. Japuonj doyo widi kaachiel kod Dr. Duncan Ojwang' ma bende biro riwore kodwa bang'e nyakwarom Ojwang' ka wadhi nyime kod chenro. Mwalimu oimore. Oimore ahinya osiepna. Wach mandalo. Ruoth oting'na imalo. Erokamano. Aber, Nyasaye orita. Ano ka Nyasaye oriti maber. Erokamano ahinya. Erokamano. Wamedo kwano ndalo to weche nitie mang'eny e paw siasa ka. Manadi. Lipot ma odonjo machiegni ni Kalonzo Musyoka nitie kod paro madhi e doho kendo mako bura mar gombo wuok e riwruok mano mar siasa mar Azimio la Umoja ka. Osebedo gi weche moko ma jomoko osebedo ka lieko ni samoro en kithni mang'eny e riwruok mar Azimio la Umoja ka. En kwano mane magore iye ka? Kalonzo to onge kodwa. An pok ncha neno ka en kodwa e yiero mane dhi nyime ni. Gimora mora manotimo kodwa nochalo ng'at michuno. To kendo nyicha pacha moro samoro nyisa ni koso ng'ato ore ni mondo bi otiekwa. Nikech yo mano campaign go kendo kedo ne bedo jalup Ker Raila Odinga ok ne en gima kawaida. Odwa kedo matek ahinya much kinyi kichiew tiwinjo no wacho wach moro nodwa bedo gino ka ok omiye to Migosi Raila Odinga ok dhi loyo, ka ok omiye to wadhi wito kura, ka ok omiye to William Ruto dhi bedo president. Yo mano manyo go gino ne chicha. Omiyo kata paro moro ni en ka ok omiye to koro dhi mane doho ni. Aparo ni en gima Kisungu luongo ni in bad faith. Ok en gima ber. Nikech ing'eyo manyo running mate, wamanyo ng'at moro ma ka wan go to loyo yot. Sani ok wan gi thuolo mar manyo ng'at moro madwa konyo wa rito Kenya maber. An gadieri ni ng'ama yiero president mar Kenya en ng'ama nyalo rito Kenya maber. Ma ng'ama omiye ni running mate onego mana konye yudo kura mondo bed president mondo rit Kenya maber. To ng'ama biro miyo wayud kura maber mondo rit Kenya maber, thothne nyaka obed ng'at ma piny nigo gi geno kawuono kendo ndalo mabiro. Ing'e kama koro Kalonzo bi ogike. Omiyo an taneno ni kotamore to wan gi ji bende Ukambani kanyo maber. Ing'e ni ok ang'e ni ji bong'eyo ni Ukambani nitiere counties 3. Yes. Onge county go kata achiel man gi governor mar Wiper. Mano nyisi ni kare nitie jomoko be piny Ukambani ka man gi mbi moromo manyalo konyo wa manyo kura. Ok awachi ni Kalonzo ka onge to wadhi yudo kura kaka dino yudo kaintie. No. To an gadieri ni wanyalo manyo kona moro mar Kenya mwamanye kura bila mwanyalo wito kuonge. Nitie kama iluonga ni Mount Kenya East. Kamoting'o Tharaka Nithi, Meru gi Embu. Gin gi kura 1.3 million. Ukambani nigi 1.6. 1.6 gegi endi e timu waka. Wan gi ratego miluongo ni Charity Kaluki Ngilu. Kendo wan gi ratego miluongo ni Kivutha Kibwana. Kata kijana manowuok nyoro cha. Embe ing'e ni wach Kalonzo ni mane chando chunye. To embe en Machakos chiegni gi Nairobi, nus Machakos to kata waonge gi jogo te to pod duogo koni. Ing'e ni Machakos ochakore siyo kimi. Wuok ne okomiyo kata kibaji moro mana kaka jo Azimio. No, mar jende maendeleo chap governor masani mama Machakos County. Kura ji dwaro ma ok inyal wacho ni wuok ng'ato ok omiye kibaji. Kibaji to mi nikech kata odhi mana gi ji 20,000 to mago ng'eny. To wanyalo manyo yo mwaduogo gigi. To kiketo ni in ka koro ng'ani owuok tigori piny ka ng'ani owuok to litni. To jomoko ka chon ahinya kana tin ni puonja ni ka ng'ato osebudho gi gopi ahinya. We pire nikech kipire to moni loso mwandu manyien. We chak loso manyien. Ka ng'ato dhi mineno ka koro konyal biro chalo dhako moweyi. Kikitamri ni siki dhi e tok dala gi ng'iyo ka bentie
many machielo kaw kanyo mondo ji odhi nyime. Omiyo gima duong' mana nyiso oganda ni nitie gik mang'eny ma jatendwa Raila Amolo Odinga ong'eyo ma wan wakia. Iluongo ni information, iluongo ni data, iluongo ni intelligence mong'eyo Kenya ka to gi jok mochungi. Koro ka kiny ng'amoyier opogore gi mane iparo to nitie gimong'eyo ma in ikia mok nyal nyisi. To gima duong' midwaro gi gini en ni dwaro ng'ama nyalo biro konyowa yudo kura mondo wakaw go loch. Bang' kawo loch wabiro pango kaka watiyo ka warito jokenya. Erokamano. To kweth jomoko siasa moko mag bath ndara migogi, jomoko samoro nigi paro moro ni dhok moko ma mokuom mutiyogo gin dhok moko ma samoro nyalo garo jomoko gi chien. Kuom ranyisi min nigi kikruok mar weche makano osebedo ka golo. Kamoro nitiere weche moko ma osebedo ka idero gi moko kuom jotelo mang'iso ni dak kationge. Be iparo ni mano nyalo konyo kweth maru kaka jo-Azimio la Umoja? En gima rach ba wach. Kicha dwa nyisi ni nitiere jomoko malaro kombe. Gin samoro katibane gi wach ni kicho laro kom gi chama uno omuonya muonya. To kineno ng'ato kaka Kalonzo Musyoka, kineno ng'ato kaka Mutwa, governor Machakos mano wuok ni, kineno ng'ato kaka Kingi, Oparanya, governor Makisi, jogi king'iyo gima gimanyo malong'o koro onge. Gin gima ginyamanyo sani e piny ni en mwandu ting'ino ok rom ga ji. Jogi kibane giwacho gunyako ni beduru gi giru no wan wadhi. Komora dwaro machiegni ka onge. Omiyo wakungu dhowa kik waba wacha ahinya nikech kija tich na kata ka in osiepna te yanyo ng'ati ng'e ni ambe ayanyi no ane iye. Omiyo samine no waba wach tikao Azimio bi kete iye. Samu waba wach samoro do kiketo ganda te. Dongi seneno ka samoro ka wane waago mpira Nyayo to kwaduogo to wating'o mtoka moro waloke yo. Wan mana ji 20 moko. Ting'e ni gino kori keto no ganda luote. Kendo en gima koro tweno ganda te. Omiyo wakungu dhowa wayier weche mwa wacho. To mano komine wabed mayom yom. Ma ng'ato nyori anyora mokiwuo. Wuo be nyaki wuo. Mikwere ni ae gino kinya thingo waseche te. Okine dhano kendi. Kuno be okinya tamo no kwe manye kura. Be wanyalo manyo yawuoyi manyien makonyo manyo kura. To maduong' nyaka wamany ng'ama miyo piny geno makikawo to ganda ne koni oyo ka Raila Amolo Odinga weyo to wene nyarwani kata wene wuodwani kata wambe wane gi gini. To kikwa kepa nwa manyo ng'ama nigi experience Raila Amolo Odinga already nigi enough experience. Gimi manyo ka en geno. Dhano ero geno kata din mineno ni geno mar dhi e polo emomiyo wadhi e kanisa pile mokwalew. Geno ni Nyasaye ritowa kendo chielowa emomiyo to ka geno ni owuok onge ng'adhi kal kata but kanisa. Erokamano. Ang'e ni komiti mar Noweke sani osetieko tijgi kendo ne osechiwo lipod gi ayanga ne jatend Azimio la Umoja One Kenya. Mabende kendo wagen tarik 16 mano makinyi lendo no ibiro gola ayanga ne oganda jo Kenya. Iparo ni kuom ji adek ma nyinge gi olieki. Iparo do bed ng'a? To en ang'o gang'o monego ng'e? Anyisi mokwongo ni nitiere intelligence information. Wach mar rieko mopandi ma party leader mango moburo tiyogo mondo yier candidate. Enokwache galamoro. Ta achak anyisi ni giming'iyo en ng'ama nyalo medo wambi mar kawo telo. Nitiere ji moko mang'eny ma kane wan gi thuolo to wanyalo kawo molo kata dek mantiego. Example ng'i gimotimore Kenya Kwanza kocha. Gikawo Rigathi Gachagua. Gikawe ni ene mo nyalo bedo vice president maber. Maka Ruto nyalo kungo bedo president to nyise ni koro yier jalupni. An gadieri ni 101% ng'acha ok do yier. Majanga makan tankaras moke yier ni bedo jalupni. To nikech pek mar pingo moko ka mane miyiero. Wambe korwa koni wadwa ni wayier ng'at moro manyalo dhi medowa kura. Manyalo miyo walar kod jogi kura e piny mar Central ka. To gi Kenya modong' mangima. Ing'e ni be inya yudo ng'ato ma Central ka to be kuchi ok ng'eny ahinya to nyalo miyo tekuni medore kuonde mamoko.
kuom mano gik mibiro ng'eny nyaka kaw kwano makete wi mesa iluongo ni facts, figures and dates. Wach maliw mong'ere gi kwano mantie gi tarige mantie to waketogi to wang'iyo ni ng'eyo ma kwakawo to wadhi yudo kama to wadhi lose kama, ma kwakawo to wadhi yudo kama to wadhi lose kama. Kae to wago kwano wako ni mae ng'ama ber kwatiyogo ka wadhi nyime. To be nyaka wayud jomoko mabiro konyo baba campaign. Pod inyalo yudo ng'ama biro miyo jopiny geno, ng'ama ber neno, ng'ama piny be dwaro. To campaign be dwaro ni koro wadwaro ng'ama otegno. Madhi konyo baba campaign. Mandi en tegno yor chia mare manyalo lak e Kenya mangima koso tegno yor fuku mare koso tegno e yo mane? Tegno no nyalo wuoyo go ganda moganda winje. Onyalo wuoyo gi jothurgi kuma obiro aeno mawinje. Onyalo campaign juma achiel ma ok onindo entie en gi wach mowacho. Ing'e ni campaign ni be nyalo bedo ni in gi dhogi to wach miwacho tiongego. To samoro be nyalo bedo ni wacho in gi ika ma komi kalam gi buk tinyandiko maber. To mondo wang' idhi rom go gala mamoro mane ni Kamkunji cha minyisgi wachno madonjnegi. Samoro nyalo tami. En juogi madwaro. Gimomiyo kaw Rigathi Gachagua ng'acha cha lewe bith en gi wach to kendo en ng'ama kichungo kata obet kama nindo tere to en gi gimo wacho kendo en wach mineno ka golo juogi wiji. Mane momiyo kawe to bedo gine running mate maber token. Mara ng'oma mi ineno ka king'yo kweth kocha of course daktari Dankan Ojwang biro ka. Ineno ne ok en yiero maber ne William Ruto kaka ng'ama nono kaka siasa mar piny Kenya ringo. Ing'e ni ng'ama yiero luwore gi gimidwaro. Muindi moro nonyisa chon ni kidwa yier ng'ato to nego yiere kaluwore gi gimi odhi timo. Kidwa yiero ng'ama dhi chuo kwer dhok e puodho puro nyaka yier ng'ama nigi bade gi chongene monya ywego kore koni gi koni. Gimomiyo iyiero ng'ato en tich man mbele. Tich man mbele kata Kenya Kwanza en tich mar konyo William Ruto medo namba mar kura. Medo namba mar kura oyudo ni Rigathi ni manyalo konye medo namba. Mana kaka kata mana e Jubilee sama ne gidhi. Yiero mar William Ruto nong'eno dhi biro gi ji adi. Nikech ne giseng'e ni opponent mar presidency en Ratil Amolo Odinga migosi. Koro ere ng'ama dang' konywa binwa gi ji. Kano uro ng'eyo piny Luya noyudo ka ng'ama ni kacha. Joko ke. Onge ng'ama giriwore ng'eye. Ng'ama koro nochako yudo ma ji oriwore ng'eye en Kalonzo to joge tin. Emomiyo nodhi for William Ruto mondo konye bedo president. To as jalup president to noko ng'ama ber. Ng'ama jalup en ng'ama nyalo bedo ni dhi gi wachni. Ok ogwenyre gi pachi. Omiyi luor moromo kodi kendo ng'e ni ne jatelo. Ok oked kodi bi ok opiem kodi. Kasane chimoro rumo en be ochako bedo kamano. Koro kata korwa koni mano be manyaka watim. Ng'ama wadhi kawo e kind ji adek minyisowago nyaka bed ng'ama dhi konyo wayudo kura mondo wabed president. Mane gol mantie sani. Gol ma kok wakalo to weche modong' ma ji ng'iyogo ni osebudhe sirikal ki osetimo ang'o ok bitiyo. Mwalimu chal gima sirikal mar Uhuru Kenyatta kod William Ruto osepuonji mang'eny ahinya to e kom mar namba 2 ka. Ma bede kidek bedo gima jogi dhi ng'iyo sama koro to warito tarik 16 kiny. Ibiro ng'iye to ok nyal ng'iye mamiye pek moloyo ng'ama dhi konyo wayudo kura. Pek mwangwa ariyo kuom joma nie iye kanyo noseng'iso riyo mar manyo kom tend piny Kenya e yiero mamoko mokalo. Karua nosechungo laro kom mar president Peter Kenneth bende. Manadier. To king'iyogi ok gin joma nyalo tidhi ga dhiya ma jowluini mondo wadoge loch kendo. Waluru kuma wuodwa nitie wamiye teko maka migosi Raila Amolo Odinga wuok to kawo. Mani ing'e nokelo age factor bende. Sani ing'e ni koro ng'ama ike 70 kadhi malo ka wamiyo running mate ting'e ni onge geno modhi miyo jothurgi. Wawuondre ni koro chunywa noneno ni ng'ama loyal kendo weche ne mit en Charity Kaluki Ngilu. Dong mano tadier. To ike 70. Chieng' ma Raila otieko ike koro 80. Ng'ama ike 80 campaign nyalo bedo matekne. Ok ji nyal kete geno
nobiro kawo loch e tok Raila Amolo. Koro nyaka many ng'ama raga, ng'ama pod nigi teko moro mar del. Teko en ng'ata marahuma nyalo ringo. Ng'ata ma hike pok ochopo 70 is okay. To 70 at least 60 gini kanyo ber. Kech kimede 10 to pod otegno. To ng'ama hike 70 kimedo 10, ng'ama higni 80 sana koro bende omiyo. En koro isi kimako malwete. Erokamano. Ni wuoye wach mar constituency, tiende ni kar kiewo moro kama kura ae. Wang'i constituency bilongo ni mar Wakeini ni. Awinjo kanyo Kamili Mabona kod mjumbe mara Marangwe Kamkunji kaone gitemo dhiro wach mar ni wang'ni ng'euru joma mine. Iparo nade kanyo? Nitie gima Kisungu wacho ni ok wanyal ng'iyo wach mar ng'iyo joma mine no in isolation. Kata kiwacho ni wang'ni wamiye miyo, to wago ng'iyo miyo mantie. To wako ni miyo mantie ni bedo kelnwa kura malo mar dichuo mantie. Nikech Kiswahili moro tindo biro ka nitie tribal moro e Kenya kan tribal ma mine. To kendo gidwa bedo tribal moloji te. To kendo onge ng'ama mulogi. Gin gisiko mani miyo, wami mama, miyo. Matindo chopo kama gin kati yombo gitikoni nikech en miyo wamiya indong'. Idong' okethra tichi kanyo. Omiyo ano katambra ni kik mimiyo. O constituency mar Wakeini beduong'. To unyalo bedo ni ung'eny tukeru. Example mantie Kenya kae ma kabindegi. Nitie kabila moro Kenya ka ni Luya. Gin namba 2. To onge sama digo kata kod gi mbaka kaka oganda. Nikech 10 ni koni, 20 ni koni, 40 ni kocha. Wakeini gibedo wachalo kamano. Onge constituency ma homogeneous mar mine. Momakore kanyakla. Inya yudo ni miyo chung' achiel gi chuo 5. To kitero gi e kura to chuo gi 5 gimoro dhi yombe. Onyaka bedo namba 4. To mine manie telo sani to dwani mondo ti gi constituency mar miyo no mondo giyud kombe ma gidwaro. Kendo giriwore kabisa. Mine ma Kenya ka ok oriwore. To mine mane Kenya ka mane telo to riwore nikech personal interest. Dwach gi mak nyar ka gin. Ineno nwa loso katiba ka mar 2010 cha. Yes. Mua keto ni mine nyaka yud minimum a third. Sama pod gitin ni. Kadipo ni chuo bichibo nyabedo matin be nyaka yud minimum a third. Gini gikedo ne mate to gini minimum a third ni okete mane tich ka mag siasa to gimok mag siasa. An poka winjo kuma giwache kuonde moko ni be mine nyaka bedi a third. Mar telo kae magidware. Nikech Kisungu wacho ni it serves their interest. Dwachgi. Gima nonego watime wach mine ka. Ka mine dwa ni mondo tingi malo kaka chuobo tingore. Wa focus on the girl child. Wang'i nyithindo matindo madongo. Wang'i ni nyithindo mochako nasari te usomo mochopo university te. Pok mar mwandu maganyuola mimine nyithindo manyiri manaka chuo. Kae to bang' generation achiel ma en higni 30 tinde ok en kata 40 kaka chon. Chuo gi mon nyalo piem e kiwango maromre maonge ni mori favor ni keto negi 47 affirmative action seats. Kech ka mwandu emane tin to no seket ni koro mwandu jiyudo maromre. Ka somo emane chendo to jiyudo maromre. Ka tich to jindikore maromre. To wach mar ni telo mag politics gi emwa keto ni dwa favor gi to gimoro amora modong to poka winjo ka gikedo ni mondo the girl child obed favored. Mano mibadhi en miriambo. Erokamano dong'em. Iwacho kanyo ni goal maduong' en manyo ombulu. Goal maduong' en manyo ombulu. Nitie gik mamoko ma bende ok wanyal weyo gi chien. Wach mar chilo momieno ng'ato. Mana dier. Ahinya king'iyo kata mana Kenya Kwanza, ng'eni mang'eny osewachore kuom Rigathi Gachagua. Dan Kandino duoko penjogo. Bakmane kaka ng'ama bende nobedo piny ka neno kaka weche nyotimore Karen. Nairobi kawuono ka. Inyalo wacho ang'o kuom personality mar ng'ama iluongo ni Rigathi Gachagua ni. Nitie mamoko mok wanyal wuoyo nikech gin weche mani nyaka doho. Adwaro ni mondo aping wach moro kama tin. Kenya ka wasechopo gimoro. Ni kendo wach mar mibadhi ni. Ito tinde jago kura ni ok omake ahinya. Jago kura kawa ng'ama no tere court.
ng'ama jachuodho mieno ka no ineno komieno gavana ma Kirinyaga cha momieno to jogone kura ng'ato gi ng'ato jite nikech jaradhanda ma jarateng' ma Kenya kani danda ni jamibadhi te thuolo mar timo mibadhi emurito okoni ambe kimiyat kamoro sirikal ka dhi ameche kendo nitiere wananchi ma ok dwar ni mibadhi rum nikech en gi geno ni ambo bro yudo ofis moro time mibadhi oyud mwandu omiyo campaigning gi mibadhi ni aneno ko dwa bedo matek tinde kata bedo kamano ji mang'eny ahinya miluongo no opinion leaders to ok dwa winjo jamibadhi ni bede loch an be kama bede ni ok daher mondo jamibadhi jamaundu a criminal mondo tel no ganda nikech nyithindwa madongo ng'iye to ka ging'iye to giparo ni mane kako nego ji bedi ing'e ni mibadhi manobedo mang'eny Kenya ka emomiyo tinde ji paro ni mibadhi e sirikal en gima kare ma ng'ata nyalo bedo mibadhi to bedo deputy president ng'ata nyalo bedo mibadhi tiyiere office governor ng'ata nyalo bedo mibadhi tiyiere mjumbe or mibadhi tiyiere president no onego watim gima iluongo ni puonjo jopiny emomiyo ajawacho ga ni gima ketho siasa gi telo ma Afrika sana Kenya en gima iluongo ni ignorant poverty and greed. Ignorance, poverty and greed. En dhier gi wuoro gi kia. Jopiny odhier to kendo gi kia. To jotelo to wuor. Koro gi wuor gi kwalo mwandu piny to gimiyo jomodhier ka. To jomodhier pamonegi to telo maricho dhi mana nyime. Omiyo jopiny onego watem matek mondo wagol dhier kuomgi kendo wagol kia kuomgi. Eka telo biro bedo maber to keto chike to ok bi konyowa chik wacho ni biluongo ni presumption of innocence nyaka kungiele gi do koreka yudi ni chudho mieni koreka yang ni jalo ma chudho mieno duto gin mana jomichichgo to gi joketho nikech mibadhi ng'eny nyaka singizia ni in ijakuo mwaketni be mana mibadhi koro mondo wakonyere nyaka wateri e kot ma kot nene ijabi badha dier nikech ingene jomu piem go chuno ni achuna ne jami badhi to kendo Kenya ka osechopo kamoro miyudo ka ng'ama jami badhi ma jakuo adier to wuothe town ka winjo maber madho chayo tende madongo to ng'ama ok jakuo mikedo go timako ne gimoro mathin matere jela matwe nikech pesa mosekwalo modwa bribe go jogi be onge koro mago gin gik mantie Kenya ma wadake emomiyo jomoko noneno ni nyaka wang'e ni ng'ato tere doho maket evidence maket ranyisi ni ng'ani jamibadhi adier to mano kawo higni mathoth koro en tich matek kata chapter 6 monde katiba cha akia ni be nitie ng'ama oseriemb kode nyakwarom ga jwang'en wach ma bende pod wamedo goyo kore kone kod kocha kaneno kanyo ka wendo mara machielo oseyuoro kendo mana bang' kinde manok kende wabro dhi nyime ka wamoko tok mar Ratil ma kawuono wendo mara mokwongo en Mwalimu Doyo Widi kanyakla kod Dr. Dan Kano Jwang ma bende thothne wasebedo ka wan kode e chenro ni mar Ratil ka watemo fuono kendo kolo mokwongo weche mag siasa matimore e Kenya kae kinde mabende kod wakwano ndalo to wiki kwini nyakwa Ramogi IEBC dhi nyime kod temo nono nyingi jokanyo kata joma nondikore ka Jolup ombulu geno mara maduong' ni sen ng'iyo ka nyingi ni e register kik chieng' moro dhogi moki kidhi go ombulu to ng'isi ni kama idhi go ombulu ni ok en kanyo en gima ratiro mar kaka jakenya en ting' ma ingo kaka jakenya mondo tim kamano kaka pile wacho ni parne giuru kata ging'eyo mana momiyo nyakalondo mar Ramogi kanyakla kod Ramogi TV obiro ni mar mi puonj manimba kanyakla kod bedo gi ng'eyo jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko daktari oimore Victor akwang' wono ajariche nyim nyikwa Ramogi adeko na yudo wach mane otama geng'o akwang' wono erokamano ng'wono chopo kare producer mara Ken Muganose yiena chon erokamano modong'enya daktari mang'eny osetimore kawuono Kenya Kwanza ne oyango Rigathi Gachagua kaka running mate mar Migosi William Ruto en gima ning'eyo koso nomake gi wuoro koso nobedo nade no okobwoga ahinya naneno konya bedo Ndindi Nyoro kata Gachagua to ang'e ni
omiyo paro moko mane bedo chon ni samoro ng'ane cha to nang'e ni kacha to ne oborgo. Profesa Kindiki Kithure, jal mane ochung' kod William Ruto nyaka do mar ICC, momino ni nyaka kes mane omakne gi do mar ICC. Jal mane paro ni ne dhi bedo jalupne, gikone ok obedo jalupne. Oyier mana Rigathi Gachagua. Ma bende weche pod medo luoro mang'eny mokalo. Profesa owacho ni kiny nochiw lendo moyiedhi e wach mar bedo ni en owuon ne onge nyasi kata ma kawuono niendi. In kaka jal maluwo weche mag siasa onge neno kawuono niendi. Be onego bed ni ji penjo koso en na wach ma kala kayamo kamano. Kindiki osiepna kendo awuoyogo, omiyo en anyalo ng'e makare moloyo Gachagua. Ne wan kode e ICC e buch Jolup Ker, ne watimo kode BBI, e juma mokalo ni ne wan kode. Koro ang'eyo wach Jolup Ker ma ineno notimni nong'adi higni 2 mokalo ni odhi bedo Gachagua. E weche mang'eny kata mana joma osebedo kaluwo Jolup Ker ma wabunge ma Mount Kenya, Gachagua osebedo ka support gi minyonge. Koro ma wach manong'adi 2 years ago, omiyo moko gi to koro mana drama e wiye. Kapar nikech kana yude kata mana juma ni Monday to nokona ni oken. Koro aparo ni mondo ne en yiero kata gwelo ma be ne ochando paro ma ok ni nochan chon, ne koro itimo drama gi. Gin giwegi jo Azimio ema nooro nying Kindiki nikech ne giparo mar wuondo kata umo wang' pachgi mondo gine ni to jo Azimio dwa gwelo nang'o. Nikech ok ine ka gimitimo koni to iparo ni to wadwa cha dhi nene nang'o to dhi confuse nang'o. To chutho ni mind games moko. Mind games. So sama ne giketo Kindiki ni e jalup ma jo gaseti okwanyo mano, to an oneno na kendo na ng'eyo ni en mana temo siemo ne ji mondo ji pachgi odhi kama pachi onge. To adiera makende en ni yiero mar ng'ama ne dhi bedo running mate. Ruto kano seromo gi jo supporters gi ma Mount Kenya, en gima oiki, ochan, opiedhi higni 2 mokalo. Iwacho kanyo weche moko 2. Mokwongo iwacho ni jo Azimio manyocha dhiro nying Profesa Kithure Kindiki. Wakili ng'i ni edo iwacho ni pedh neno. Pedh neno. Kilerno kanyo matut. Awacho ni gine, ma being a political process, ne gichiwo dikoi kata mana umowa. To Kindiki ni umogo wa. Kaka koni en ng'ama ang'eyo, Gachagua pok na romogo kama. To Kindiki higni 10 gi wiye ne wan kode ICC, wasepuonjo kode, wasewuoyo kode, ne BBI ne watimo kode, kata juma ni naromo kode nito gine. Koro nong'ere maler. Kipenjo ng'ato ma jakanyo no, to kata en kipenje to no bor gi wach running mate. Iwacho kanyo ni Rigathi Gachagua oyiere nikech manyonge manyo siro godo UDA and by extension Kenya Kwanza. Okacho no yiere nikech manyonge no yiere higni 2 mokalo. Omiyo osebedo wuon welo kanyo. Ofuko ne tut. Ojo ohala mokoro. To kimedo mano to isewinjo dhoge. Iwacho ni dhoke tung ang'o? Tung dhano. An Profesa Kindiki osiepna, to kochopo e gimiwacho kata mana mibadhi ni ka koro bedo ni Gachagua dwa pimo gimotimore. Tinyalo mana kawo tamba ka pi wang'i dhi kala ni isesandori wuod Gachagua. En a good communicator. En gi quality. Kasti neno ka Mount Kenya kacha ne koridwaro ng'ato mabe siro ma ai family mong'e
ma kata ka gine to siro teko mar ker gi mar joma ni kacha. En ja sirkal mong'eyo sirkal. Oseti sirkal. Yes. Pogore opogore. Including ni Gachagua mineno ni ema ne pie ker. Yes. Koro ng'among'e ker kendo ng'e sirkal moseloso osiep gi tudruok matut gi sirkal mane dwaro to kendo ng'ama samoro ker nyalo wang'e nyalo dok ne tielo nikech ng'e ni ng'among'eyi maber kokoni no mera inemi an tibuok tembo buok. Koro miyo idhi yudo ka ker ok dhi thor wewe nikech en ng'ama nyalo wacho ni awachi to ker be nyalo wacho na wachi. Koro gigine ni an wago gi chung wan joka ng'ato. Aneno ka mano nomiyo oneno ni en ng'ama nigi potential. Yes. Ong'ama wuon welo, ong'ama nigi potential, ong'ama nigi nyalo, ong'ama lewe bith. Wakili nitie kamoro miwacho kanyo ma bende bro chendo matin. Ngiso ni Azimio nigi teko kuom gik matimore Kenya Kwanza koso nang'o? Kama ni lieke poda yiengora inga wachi mar nying par Professor Kithure Kindiki ma en osiepni ma ng'ami ng'eyo ni manya wuoyo kuome atanya wuoyo kuome. Dibeni Azimio nigi teko mang'eny molo Kenya Kwanza ma temo tayo chenro ma ukileng' koso nang'o kitem fuon kanyo malong'o kiwacho na ni keni kata mana nying Professor Kithure Kindiki no chwal mana gi jo Azimio la umoja. No ok Azimio kare wiya no wil. Awacho ni no chwale gi jo UDA ka gitemo wuondo go jo Azimio mondo jo Azimio be yiero gi ochochini mar Jolup wiya wil mos. Erokamano. Mwalimu do widi nyade mang'eny nyaka wach ma safar mar manyo running mate ni ne chal ka gima jo Kenya Kwanza no dicha ahinya gima ne timore Azimio la umoja ka anya midhiero manyoma ko Kalonzo Musyoka gi ywak mosebedo gi weche mosebedo kowacho. Ing'eyo ni gini en piem. To ng'amu piem go nyaki tudu ne lume yo wang'o dhi luwo. Magi gik ma ji temo timo. Nitiere intelligence and counter intelligence, espionage and counter espionage. Jogi nitiere ka gin nyaka gi andhoke moko dierwa ka man gitimo nang'o giwacho nang'o ipani ng'ama ginya keto mago nitiere siasa ka maka ionge go to kin ja siasa malongo nyaki bed go ma gima timore kacha ing'eyo ni ng'ane gini koro choko bura buchgi no koro mae weche magiwacho. To wach mar Kithure to gi Gachagua otek nikech ka gik manotimore nyor ka gin adier joma ne ni kuchocho iwachonwa ni thothgi ne neno ni Kithure mowinjore donge mano adier kan ne report mano ndike gazeti kawuono en kare jo yie moko ne kudho wach kamano ni thoth jo UDA ne gombo ka ni mondo mi Kithure gini to owado dan kan be wacho ni gini ne bura manose ng'ad chon to nyoro no ne jogi ogol ariyo gi modhi magiduogo kawuono Kithure ng'ane ne Kithure apani aonge kanyo ok ang'eyo ni no dhi no nyise ni mondo protest koso mabe mana kanyo to gima ng'eyo ni kato bedo ni jo UDA Kenya Kwanza nyicha ng'iyo Azimio kabisa ni giyiero ng'ama mondo wayier Azimio to kapar ni ne omako gi ahinya ni ng'ama joka dhi yiero nikech ne en clear ni Kenya Kwanza dhi kawo running mate e Mount Kenya. In fact ne gidhi kawo running mate Central makadi ne gitimo gimopogore gi mano dikoro piny sani ma dikoro kwanind kawuono piny do nenda kutwe leso omiyo mano wane wang'eyo ng'ama ne en ben warita rita to bende wase zero in to bende kata kan wa zero in joma ne nyalo migi effect margi ei yiero ni ne dhi chalore kata no bed Gachagua kata no bed Nyoro. Ing'e ni tim mineno mar Kenya Kwanza ni joma dhogi mit to ging'eny go malich ayie gi dan kan kanyo gin gi joma kata wacho weche bokidwar to itido nyaka wang'i chiki winji
iluongo ni good communicator. They are people with good oratory skills. Kimiye wach to dhi wache maber molo kata ka ni wache. Nitie osiepena mo Nairobi kama ka nipimo ni story to kodhi kama chielo koro pime to pime mamit moloyi. To gima ng'eyo ni Gachagua bedo jalup ker to onge ker manyalo nene kaka maber moloyo. Ena ni jo Kenya Kwanza dwaro kura. Emomiyo nyaka gimany ng'ato kaka Gachagua madhi sero negi kura. Kech kura ma gidwaro. Kendo ng'at ma jopiny mar kumisere kura nyalo neno kaka ng'ama nigi future. Ng'ama ndalo mabiro nyalo kelo negi loch e piny turgi. Mano emomiyo okawe. Daktari wacho ni nikech nono wacho ni nobedo nyaka jakony mar jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta kaka jating ndai mare kata PA mare. Ma ng'iso ni William Ruto dwa go siasa moro mar temo gi jatende ma President Uhuru Kenyatta. Yande ndalo moko gin thika ne President wacho ni ng'ani biro nyaka bedum na bolo na weche. Ma koro mako Rigathi Gachagua ni ma don koro donje chuny kor kachiena. Koso dhi bedo nade? Gine ok ing'e ni Gachagua gin achiel kuom joma no oyiecho oro yiero ni elweny manie kind jalup gi ker gin gi kaw kor jalup. Ing'eyo ni di mang'eny ose kwero ker, ose wuoyo gi ker, ose yuaga Gore ni ker nega, kendo sekona ni mano to lweta ema oro. Meko mano maki no mano to lweta duog dala. To wacho ni wuoi thoga ng'o gi oko. Koro se yuak ni ker osetemo manyalo diye to tamore. Omiyo aneno ka Mount Kenya Ruto ogoye tach. To kendo ose poko kuom ker joma ne ker odonjo ge loch ma kasto koro Kenya Kwanza ni UDA ni okawo dhoudi ariyo mane ker omako be Jubilee ma en jo Mount Kenya gi jo Rift Valley komedo gi moko be. Aneno ka jogi Ruto go ego kedhego. Koro miyo kama ker koro dong'e odong' e lwasi. Nikech ka koro in ker to wabunge nenore ni ng'eny gi odhi gi jalupni to kakimedo siemo ni mae koma ng'iyo tineno ka samoro ng'eny gi kendo wuok wacho ni wan to mano ok wanebe ok ochunowa. Omiyo ok ane ni en lwenj ker asach ker joka wacho ni in okichung'. In ne wasemiyi in tim gima chik wacho ni kisetieko to dhi dala mos. Omiyo gima pod ikete kori ni ne manyaka tim dwachi ok wane. King'iyo timbe dhodni kata mana Kibaki mane giwacho ni gihero kanochopo sama Kibaki tieke tich to chunygi nosea gin ging'iyo mbele. Koro okibini en an. So ker ni gineno ka koro ng'ato ma ibernwa irachnwa tisetimo misetimo ndalogi isetieko kendo koro iwuok itimo ang'o idhi. Ineno ka ne gitamre kata mana mor gi wach BBI mane dhi konyogi maber. To mana nikech siasa ni e lweny ni gisegine jalup ker. Koro ananeno ka Ratil mar Mount Kenya to ker yudore ni jalupne ni samoro inyo ne piny. To kata kamano wang'eyo ni wach mapek ma wan go en ni kiny ja Azimio be kelo running mate kiny. Waseneno dalili kata mana e oboke moko ni moluor jalup Kalonzo
be samoro wacho ni odhi chung. Omiyo aneno ka gine odheru mar Azimio be koro yiech. Iwacho ni gine omulo wuoyo. Odheru omulo wuoyo nikech ka Kalonzo wuok to jogi be koro oseyudo running mate Mount Kenya to jakom be ng'iyo mana Mount Kenya no. Dong ineno ka koro options bedo mathin. Omiyo kiny eka koro weche pek moloyo. Nikech warito ng'iyo ni to Kalonzo dhi kelo jalupne. Nikech osewacho ni odhi chung' kende. Onyalo bedo nokelo Gideon Moi. To jogi dhi kelo ng'a. Koro kata kikelo Martha, in kia kodi pimo kata ratind Martha gi Gachagua. Nikech Martha be osiepwa ne en lawyer wa e BBI. To kipimo gi Ratil, to ineno ka samoro Gachagua koro bedo korore ni wuod piny. Manyalo bedo maber maloyo Martha. Wach mamili mili nyakwara Mgajwang' wago mbaka to gin mbaka mar pimo kaka piny ringo ka piny oloko ng'e kama nyakwara Mgajwang' odhiambo maka wuodo chieng' Jumapil ma warito tarik 16 kiny ka jatend ODM kendo jafuadh bandera mar Azimio la Umoja One Kenya biro lando ayanga ne oganda jo Kenya to jalupne dhi bedo ng'a. Gima oganda jo Kenya to gisiso kawuono nonego beno lande kawuono e paw romo ma Kamkunji makmani man ok otimore kaluwore kod milome motelo manyoor kod jogene ma ochung'ne sekretariat mar go campaign mare kotele kod ngire makawo mutua. Wayudo thuond weche nyakwara Ramogi ka gin weche mabiro e saa 3 mar odhiambo kawuono. Kete mana ka chenro mari mar Ratil med mana oro ote mari e yor Facebook, Twitter kaachiel kod SMS marwa. Kete mana ka. Wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet. Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Longest of the gender just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelo nu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saboro odiochieng'. You know I like it. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Oganda jo Kenya koro gikone oyango ni Rigathi Gachagua ema dhi bedo jalup William Ruto e yiero mabiro. Na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga osingo lando jalup ne odiochieng' makiny. Obila timo nonro wi nek mar japuonjre moro manyone gi kaeto ringre ojwang' e bunge man machiegni gi boma ma Kiambu. Kamano nyakwara Mgajwang' aneno ka ote thoth kae mokalo ng'ato penja kane maka joma oyawore ahinya ni penya to ka Kalonzo wuok oko to dhi weyo Azimio la Umoja gi choke koso dhi bedo nade. Nimar king'iyo formation mar Nairobi ka jalup governor en Wiper. Amor gi chenro mar Ramogi nyiso kili ni owe wuondo jopiny onge gima ne jo Kenya Kwanza nochano 2 years ago dak ne gilande sama chon mondo jopiny ong'eyo. Why would they wait
nyaka kawuono to nonego bed ni gilande nyoro. Peter Okumu mar Bungu, an kaka jazimio ng'ama kiny baba dhi yiero jalupne dhi kelo kura mang'eny kendo State House wasedonjo gokinyi. Moro kae wacho ni Kithure Kindiki got 118 votes out of 126 MPs. Can Wakili confirm this? Gachagua is from Central West. Ma indi is a fact. Ma ji onego beni koro kete pachgi. Ano bura ka Nairobi migosi Ojwang we wuondo nyikwa Ramogi ni decision mar yiero Gachagua running mate majeli president mar Kenya Kwanza otimi gni ariyo mokalo. Wabedo joma wacha dieri to wawe bedo joma ohero miriambo mondo eka walom wang jopiny. Jotelo mariambo kaka Ojwang onego uwe donge studio kanyo. Machielo kaende wacho ni maka juma ayie gi kaka Kenya Kwanza ochanore kendo ayie kaka Wakili Ojwang wacho weche ma longo kabisa. Ngiso do wedi ni gi advice jakom maber. Rallies mag Kenya Kwanza nitiga gi order moro to mag Azimio la Umoja en mana koko piny maru. Dibe ni mae ndi justify kido mar ODM nikech ne dominant party e Azimio la Umoja ka. Machielo ka wacho ni maka juma oyawore. Presumption of innocence ma ng'ato nyaka kuong yal kod doho en gima nitie miyo joma osebedo ka baro wi Kenya Kwanza ni Rigathi Gachagua nitie kod buche mamoko mathoth. Jo ODM ong'iswa ni to meja waluke ma bende gin go Azimio la Umoja cha to wacho ni kany. Jared Oyugi wacho no mora nya kod twak makawuono ni Kalonzo Musyoka chal ka gima dwa bago kwano mar jakom Raila Amolo Odinga koso dibed no kele odhi olar kom ni mondo mi oketh kwano ma William Ruto osebedo ka oketo ni kamoro dhi bedo president mar piny Kenya. Okay. Ojwang gi Mwalimu Dawidi. Nitiere wach moro ma adwa medo ka. Wakili Ojwang okelo wach ni kopimo Martha Karua gi Rigathi. To neno ka Rigathi nyalo bedo mapek ne Martha. E laro kura ma Central. Ambe mano tanyalo yie ok anyal tamora. To kise miyo Martha kom otekunu idhi miye. To kata okelo kura maromo gi ma Rigathi dhi kelo. To nyaka ing'e ni yiero ariyo mokalo 2013 gi 2017 e chunywa ne wang'eyo ni ne wayombo jo Jubilee maler fair and square. To kaka ing'e ni piny ni maji no mawa. To sama ne wayombo gino Rift Valley gi Central noriwore mana kaka iwacho ni giriwore kawuono. Koro bedo ni wadhi yombo jogi to ok nyal tamowa. Kwano ma wanyalo goyo en mana kwano mar balancing Eastern, Lower Eastern kar Kalonzo ka to gi Mount Kenya East. Ka ok wanyal yudo ni wadhi kawo running mate Mount Kenya East to pod wakawa Central to wabedo gi line up. To line up ni Mount Kenya East wakawe ng'amotegno bedo e line up wane ka neno ne chone wan gi line up mani luongo ni Pentagon. Before that ne wan gi moro mani luongo ni The Summit. Koro wage ng'ato kucho motegno mabedo inakoka ma jodala gi ong'e ni lemo mare e Azimio ka en lemo maduong' manyalo loko ngima oganda no. Ing'e ni Mount Kenya East nigi 1.3 million votes, Meru, Embu, Tharaka-Nithi. To Ukambani be nigi 1.6. Gigo chiegni kabisa. Ma ka Kalonzo kelo lweny. To we can also not attribute 1.6 go ne Kalonzo. Nikech Kalonzo ni en ng'ama na anyisi ni kata thurgi kuno nitie counties adek to onge mantie governor mar Wiper kata chiel. To Mount Kenya East kuchucho kwase kawe ng'ato momiyowa nus kura makocha. To bro balance kura ma Kalonzo dhi lalgo. To wach moro ni Kalonzo ni kodwa ni to onge. An ga dier ni kata ka kiny wamiye otiko ni en running mate. To pod nitie kaka obro ndhogo waiye ka. Achich kode. Kamano. Wakili ana okibonjo. Ang'e kanyo to kidwa donje matut nikech nitie weche moko mag to kachiena. Ya nikech ang'eyo moko mathin. To king'e ni gima mora ni kwan ni nagoe Jaramogi ochung' ka ja klas 7. Hapana 7 or 8. The father of opposition politics, the doyen. Kanotieko Mbulu to Moi namba 1. Matiba namba 2. Kibaki namba 3.
Jaramogi namba 4 ema nawego Kwan bila ma japuonj goni Matini ne okitigi kwano atiyo gi kwano mopogore nikech na fwenyo gik moko matin mano to ere kaka Jaramogi obedo namba 4 makata Kibaki manyoro ne koka ne nie sirkal cha oyombe moini kata kokwalo mbulu to dhi okwalo modhi okwalo ne Matiba mokwalo ne Kibaki ma Jaramogi ni obedo namba 4 koro na chaka play review nikech wan gima ne wagine ni ole maloi ni ka mano Masai ni ka mane kaka wagoga Kwan coast miye gine miye to ok wang'i ni to population gi numbers chalo nade arithmetic ok wang'i maber to mar ariyo Kalonzo pek nikech Wakamba kata kidhi coast Wakamba ng'eny to kendo kineno to en manoyume mamako ji nikech gimidwa wene Kalonzo ma former vice president mosebedo running mate ni ma Wakamba ni en kabila mar 4 Kenya ka ni tidwa we kidwa dhi timo sport pesa kimanyo Mount Kenya mikia ni dhi biro atimo moso konya lando nying kambi mar go punda ka wakili ngwana kidhi go ambalo kata jwa gi yudo running mate e Mount Kenya tineno ka Mount Kenya ni to kier to kendo medo ridore ne kocha tiwe Kalonzo kasto gimoro be wan go ka ni ng'at man kodwa ka in kodwa te dhano to kiwuok to in kori pini in kori yonge gimoro in be ber ne be mano be kido moro masa moro wabedo go to en wawuondore go nikech wang'e adiera kano onge ber to ni manye nang'o kori biro yudo ka wabiro wacho maber ni mutua onge ochalo onge mar jokong'o ng'ama onge kodwa mano onge to ng'ama ni kodwa dhano nikech anyalo koni e studio ka ni Martha bire Azimio makoro do bedo running mate ni kata mbunge e UDA okone ni kaupo koro koso nyaka kata mana mbunge ka to kobiro ka to en namba malo mobedo nyaka running mate wakili temo confirm na ni nyocho se duongo kocha Martha ne mbunge ne lawyer na Supreme Court BBI donge ne wan amicus professor to lawyer wanenga donge ne Martha to Martha ng'eyo ka no okone kuna ni ka kata mbunge ok de yode ni to kobiro ka to kori yie miyango vice president koro en siasa manade minyalo kao gima lich kamano timiyo Martha ma jogi to nok nyal miyo kata mbunge tiweyo Kalonzo ma former vice president ma kenda diera king'iyo to ng'at ka ng'ato muonyo lawne Kalonzo nikech en kingpin koro gimoro matimo wania in kodwa idhano ionge magonge wakili adon ler kamoro ka nikech ang'e ni in wakili okil kama loka weche mago kinde gin weche moriere wani wajo mage wan gi wan owede gi joma paro kaka owede paro koro ging'ere wan owede gi joma paro kaka owede timo ang'o nikech owede dak ipenjo owede sama wacho niya ang'e no bro go wa piny wan wadwaro gin ng'a gin kaka jo Azimio la Umoja okay koro that identity and ami weche ma chuny piny kendo kawuono abiro studio ka chuny oyawre nikech ng'ama ng'eyo gi weche mang'eyo seche duto chuny ok oyawre na yudo ka chuny oyawre nikech adeko koro ok adwa ketho ni sa akoni weche mang'eyo ni yawa ere kaka Martha nyalo koso kata mbunge ka to kobiro ka to ni koro dhano midwa mirani met mano nyisi ni either jithin oro kare wang'iyo gik moko ma gin mogik mogik en ni ne wan gi judge moro Muroni mani luongo ni Buro Loi eno ni nena ne to boko ni Buro Loi Raila Odinga ni notwe ka onge bura kata chik manoketho
Koro chik manyien manobiro ni wacho ni ng'ato en ng'ato ma innocent nyaka tere doho mang'adne twech. Nikech ne wang'eyo ni sirkal sando ji. Mandela nosandi. Raila Odinga nosandi. Ing'eyo wino osomo gi mang'eny. Jela Simba yawuoyi. Yawuot luo mang'eny motim nade? Mosaki. Koro bedo notwe ng'ato kata oluonge nyinge gi kep kata en achich ok nyal nyiso ni ng'at marach. King'iyo to onge kata bura kata chiel mose twego Rigathi. Sani koro wajawuoyo in general. Yawa jo Kenya dhi tero joma richo ma jonjore. An kaka ng'ato machung' makedo ne ratich jopiny. Janjore ni mako yot malich ne sirkal. Daki make. Keni jo wash. Jo wash ni kiseng'eno ja wash irito kode ang'o to samoro ine kata mana minister mochung' ne kwe. Ok idhi make. To gima an go afraid ma mako tama en sirkal imako nang'o. Nikech sirkal no ema samoro timo weche maketho ratich ji, ema samoro timo weche ma samoro be chalo weche njore yeka. To ene mosiemonwa joma richo, to joma richo mosiemonwa gi, to be ene ma en gi teko mako, pok no tere court moyudo conviction. Koro wae wach ng'ane no maki, wae wach ng'ane olil. Nikech sama wadbede ni, to there is enough blame to go round. Gachagua ni kane en PA mar Jolup Ker. En nochako lil tich adi. Mar president. No fweny no lil tich adi. Koso kan kodi ta ler. Mana kaka Yesu ne wacho ni jomo se luokore gi ler. To kendo gi need ler. Koro ere kar Yesu miyude ler. Nikech dan kan dwani mondo akonyi. Ero kamano. Iparo na kanisa ng'adwa ka kore ka twak osechako chwakore kama to koro bedo nade jo kama. Koko na ikora. Wakili kawuono obiro go dunga ne moro kaendi bang' tugo lweny. Owacho ni kawuono yawo chunye. Ero kamano nya. Mwalimu Dawid, nitie weche moko ma wakilo wacho magomo ne ituome matin bang' iwacho wach mari mogik nikech aneno ka sama wang'o ka. Wach mokwongo en wach mar Karwa gi Rigathi. Ok inyal wacho ni Karwa ni kata mana yudo bunge mane ok onyal yudo kocha. Ing'eno uru ni nochung' modonga e bunge. To noduogo moriere mobedo president. Omiyo kata mana Kalonzo mineno ni samoro onge constituency monya chung'e kata thuri kucho mayiere. Mineno wamanyo molaro ni. Namba 2 ne ok awacho ni Kalonzo ok wadwar. Gima chicha gi Kalonzo pok wakwere ni gini ok wamiye. Uru kaka jo Azimio. Wan kaka jo Azimio. To bawo kabisa. Ni koko miya. Ni to adhi kocha koko miya to ng'ane dhi loyo. Mae ma chicho ji. Nikech ng'ama nosekwere ni ok miye beonge. Ero kamano. Wach mari mogik. Koro wach mara mogik en ni ng'ama wadhi miyo running mate. Wadhi miyo ng'ama dhi konyowa manyo kura. Kech gima nie nyimwa kae en manyo kura mondo wayom presidency. Toke no tibiro gine to wach ma nyaka nyisi gani kapok adhi. Court mea jok mbulu tiyogo mondo go kura en court of public opinion. Ok en court moro maraga gini cha. Ka the public ong'e ni jakuo. The public court cha oyali to ijakuo okwagoni kura. Omiyo Rigathi court ma public opinion nose ng'ado buche. Ka ok kamano ganda luo kamoro amora ma untie adwa ni mondo ubed gi geno. Nikech jogi ne waseyombo kane giriwore Mount Kenya gi Rift Valley. Sani be pod wanyalo yombogi. Gima duong' ni kura wan go moromo mang'eny molomo wasebedo go nyaka nwachak menyo. Jaramogi nobedo namba 4 nikech no dhi gi luo kende. Raila Odinga dhi gi Western, to dhi gi Coast, to dhi gi Central, to dhi gi Eastern. Arutho ting'na umalo ganda na Nyasaye ogwedhna. Ero kamano enya. Wakili, wach mari mogik. Aneno ka watwak maber gi jawang' dhina manoko yugi. To aparo ni wabed joma kungo dhowa. Wabed ng'ato samoro kati gwenyori gi ng'ani. Kalonzo ni kiny kata kowuok kata odhi wuok to piny ok ong'ere wuoth rabora. Samoro wanyalo dhi e runoff
ka koro iyanye sani to ka chope runoff ma koro ji dok tibiro yudo ka obiro yie ni kare aungana kocha. Omiyo mano ok wane, wan joma bedo ga gi mirima ma en sani ok ibi loso ji manyien. Jo Kenya gin jo Kenya, kata ng'ato weyi kata mutwa no weyi kama, kata late to lala mirima kata pa no wuok we pine and ma to koro advice kata ne jakom ne gini kingi en nyathi odi kata no wuok to koro we atake nikech chien ok ong'ere. Samoro piny nyalo bedo ne matek kasto kowichore to duogo to kiloro dhot tiyudo kimedo thinori iwuon. To wawe tim moro ma ka ng'ato ni kodwa to ler to duong' to en ng'ato ma ji ohero to kendo en gi chia to kowuok cha to ni magi be onge. Mano wawe nikech ok en tim makare. Erokamano. Wakili Duncan Ojwang' kaachiel kod japuonj doyo widi e twak kawuono Ratil Nyakwaro Ojwang'. Sa ong'adowa ka korka twak korka ne chalo thum ma korka ne chako guro Nyakwaro Ojwang'. Obiro wegi kanyo mar mondo mi wayud weche manyien e lak sa 3 mar odhiambo kawuono. To ang'eni nitiere penjo moro ma samoro nidwa penjo. Achiel kuom penjo maneno penja kani to mar ang'o miyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta pod ok ochoko chir mar dhigo kampen ne jakom Raila Amolo Odinga e Central Region. Mano gima bende pod obiro kano. Wana penjo chieng' moro kendo wana yale matut Nyakwaro Ojwang'. Mana ket ka e Ramogi TV. Riti ma kawuono nyinga Victor Tima Juma.